An Professor Jennifer Orwa, an a pharmacist by profession. Professor ni ayudo kapuonjo USIU, ne wachako School of Pharmacy kanyo. So most of my work was at Kenya Medical Research Institute, and we were developing drugs from natural products. So I am a chief herbalist, I'm a pharmacist, and a writer. Yes. Indiko buka ilongo ni Chike kod Kweche mag Luo. Miwa history matin mar bugni. Gimo miyo ni amua ni nyakindike. Kana atiyo Kemri, kana koro asetimo research laboratory, ne utera a department mar knowledge management. And here the main issue is documenting and sharing information. After learning from that, and I had a history of traditional medicine, nang'eyo ni traditional medicine gi chikewa machon ne waweyo ka wasunge obiro mokelonwa lemo. Koro ne waketo ni gik ma wasunge timo ema wadwaro, to ma ne watimo machon mane beyo to nobedo demonized. Maka ka jok manosomo kawangi ne wawacho ni gik joluo gi mago gik machon ma backward, weuru watim gik ma wasunge timo. To waneno kata wasunge makuro ne kwero wa e timbe wagi gichako giduogo nikech yedhegi mane giusogi ok ti. Timbe mane gitiyogi gineno ka koro joluo kata jo Afrika timo odak mokwe moloyogi. Ma gichako giduogo, gichako kwalo yedhewa. Koro gibiro gikawo to gidhi loso yedhe oko kono to giduokonwa e nengo matek. To timbe wagi ne waweyo, kendo ne waneno ka nyithindwa sani ok ong'eyo gima ne timore. Ok wadak gi kwe e mier kata jok madongo. Koro nawacho ni gik moko kidwa share gi ji te, kete buk. To nikech ne an so much on the traditional part, nawacho ni mondo andik bugni gi dholuo, mondo koro jowa kata mana an nyithinda kia dholuo ging'eyo, to deep dholuo ok ginyal ng'eyo. To nikech ang'o? Nikech ok wapuonjogi kendo waweyo chikewa. Ndalo machon kwerewa ne ong'e rito mier. Wago dala kendo wago dala e yo maber, makoro warwako ji, waloso chiemo, mano wagwedho mana dala. Nyithindo be wapuonjo kik gitim timbe maricho richo, nikech timbe maricho gi ema kelo lwenje maricho e dala. Nyithindo nodak gi kwe ndalo machon cha, kendo ne ji winjore. To sani gigo ne waweyo. Koro ang'o momiyo nyaka wang'e. Koro wadog back to our roots mondo walan. Kata nyithiwa masani be sani gi realize ni gigi ne beyo. Weuru wadog, wane kwanyalo konyo timbe mag joluo mane chon ka, mondo omiwa teko gi rieko mathoth. Koro mano manyiso ni nitiere ber luwo chike oganda Luo kaka nitimo chon. Ber ne nitiende, nikech kane wasepuonjo nyithindwa ni kik gitim timbe maricho richo, jok mane winjo, ok awach ni nyithindo te ne ok winj, to jok mane winjo ne kelo kwe dala, kendo gimoro amora mane olos ne wuok maber. Wapidho chiemo kaka dwarore, joluo ing'en ne luwo rech, to magi ne gin chiemo makelo ngima e dend dhano. Koro waneno ni kwadok chien to wabro kawo mane wawito mondo wadog back to our roots. Chike kod Kweche mag Luo bugni yudore kanye? Oyudre Noria Bookshops, inyalo order online kata inyalo wuotho e town mondo iyud kama gintie, the bookstore, the Noria Bookstore, mondo inyiew achiel. Pesa di? Ka ause sani, ause gi 500 ka en e lweta. To kidhi e bookshop, ting'en nyaka gichul taxes to gi gik moko machielo.
koro bookshop gibiro kawe gi 800. To aketo nengo mapiny nikech adwaro ni mondo ji ong'e chikegi. Chunya en mana mar spread the word mondo ji te ong'e chikegi kendo oluwgi mondo gikonywa gigwedhwa kendo wadag mokwe kaka owinjore, kaka ne kwerewa timo chon.